miyo tich mantiere moloyo mantiere oko. Omiyo sama idhi volunteer noero, wawacho ga ni kalang'a okunye, kaw gimoro amora ma gimiyi, tich binego ng'ato. Ng'ama tich osenego e piny niendi onge. Dhi adhiya, ibedi itim momiyi Nairobi, samoro irango ni to chal nade. And nowacho kachande ni sa asaya ma sama koro isetieko skul ni university ni endi, nyaka ibed ng'at moro ma jambola. Sa asaya miwuok oko, ng'e ni ng'ata ng'ata miluongo no is a potential employer. Iskia kama ibiro rome kode. Koro kik imbuakni ambuaka kamoro amora kidhi arus moro, idhi kia party moro, idhi kia kata wuotho, imbuakni bed ng'at moro ma jadimbore mochanore maber, nikech ng'ata ng'ata miromo godo e piny sani is an employer, or will recommend you, or you the kind of interview panel and all that. Sani ni jo mosetieko university, mosetieko college mora mora, kar kendi, kidhi volunteer, dimbri adimba, mumino timi atema gido popolruok, kinyisi gini ata timo kamato, bungina somo, bungina lukia, moko kony, en kanyo no kungoni. Koro bilada kod mayom maber kabisa, kisera maber, begini machi mugi bwacho ni yathini ng'endi wiye yot, oyote tich makamagi, gik makamagi otimo, we watime nade, we kata kachieng' kich sama gidwa ndiki ji, jok mitiyogo gi iwacho ni mondo orekomendi, kata ka en loko, kata ka jaywecho or whatever, ng'ama in section mare no ema biro rekomendi. Koro in ka chisechaye ni